Koromogi Sadek Marotieno intiere kama kare mayudo weche manyien mago motimre pacho kaindi mawaluni Nyakoromoga Jwang mwasenono kendo wadoyo eyo makare. Midhiero magola podo medo kwako gwenge mopogre pacho kaindi. Jatend piny Kenya William Ruto dichieng' makawuono bende koro chiwo twak mare makende mar chal ma piny Kenya oyango ni skunde podo kong'eyo dichieng' mibiro yawie kata kamano piny owacho biro chiwo lai kaka mano onego otimre. Duond bura mar ODM dhi nyime kod chenro mag mopogre chieng' makawuono jotelo mag ne nitiere kaunti ma Homa Bay bende nitiere kod chenro mopogre mago ma ichwalo kotenore kod ng'anyo ma lakteche podo gichopo winjruok pok ng'ado guok kaka koro en mago ma waluongo chieng' Nyakoromoga Jwang magi to kod moko mathoth magi weche ma wa ikoni gi laksechegi. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Yepo mar skunde ne tam mar ariyo koro chwal nyime nyaka odiochieng' ma pod ok oyangi nikech koth kod oula. Jatend piny Kenya William Ruto olando. Wasibomee manyumba kule Mkuru kwa Njenga. Sawa. Wakijaribu kubomoa ita sisi tutakuja sisi na nyinyi. Giko neto piny owacho chaka yanga muko kuonde jot mantie Bathao chebo ma Nairobi ka ugai mar Azimio Raila Amolo Odinga okwayo piny owacho mondo hore e wach mukono. Winjruok pod otamre kind piny owacho, governors kod lakteche ka ng'anyo koro donjo e odiochieng' mare mar 51. Karomogiro kamano kumiyo Ramogi TV ne weche manyien dia makone en Sadek Marotieno nyinga Uchengi Emmanuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno par nyalo do achiel kachiel kokale YouTube, Facebook ka achiel kod X mar Ramogi TV jogo mantiere kod simbong'we yamo bende wantiere Citizen Digital wago kod mbaka ka ng'ano pok bedo achiel kuomwa inyalo riwri kodwa mondo mibed kiyudo weche manyien kendo twak kodwa e weche manyien ma wakelo. Nyakoromoga Jwang midhiero mar oula pod kwako gwenge mathoth e pacho kaindi en mano miluwo odiochieng' kod odiochieng'. Piny owacho siango kuonde ma oganda onego beni jotie. Piny owacho siako chenro mopogre mag chwalo chiemo mag kony ne oganda mago ma osedo midhiero e gwenge mopogre pacho kaindi kaluwore kod koth mapek mamedo chwe. Jo Samaria mang'on bende pod medo kwa mondo wogoko kendo chiw kony weche mag thieth, chiemo kod kuonde jot mondo mi jogo mosedo midhiero one kaka inyalo kony. Bende kwayo pod medo gol ne jogo manyalo bedo odak kuonde ma masira nyalo betie kata wuokie mondo mi oyie odar kendo dhi kuonde moting'ore mar mondo mi wares ngima ka achiel kod mano. Dichieng' makawuono migawo mar arita kwe ma iye omedo golo milome kendo lendo ka achiel kod nonro e kaka osebedo kotenore kod koth mapek mamedo chwe gwenge mopogre kendo ang'eyo ni dichieng' makawuono to kwan chal nadi kotenore kod midhiero ma oula osekele pacho kaendi jogo mosewito ngimagi, jogo ma pod imanyo, mier ma bende osekethi kata oseyudo midhiero kaluwore kod koth mapek mamedo chwe, skunde mago moseyudo midhiero ka achiel kod nonro mamoko ma wanyalo nyisi gi odiochieng' ma kawuono. Abiro chako kaluwore kod lendo manogol kod migawo mar arita kwe ma e odiochieng' ma kawuono. Lal maula osekelo Nyakoromoga Jwang gwenge mopogre ji te mosedo midhiero gin 1,196,296. Jogo mosewito ngimagi en 210. Kwan no medore kowuok odiochieng' manyoro mane gin 188. Jogo mosedo hinyruok gin 125. Joma pok oyudi ma pod imanyo ndach gi nyaka sani e Kenya mangima gin ji 90. Ka odhi nyime gi moko kuom bende gigo moseyangi kod migawo mar arita kwe ma iye e chal mar Kenya gi laksechegi en ni anyuola mosedo midhiero gin 33,100 kod 100. Kwan ni ok olokore kipimo gi odiochieng' manyoro mane pod en 33,100 gi 100. Kwan joma bende wacho ni osedo midhiero kopogore kod anyuola mosedar e miechgi duto koriw gin 1,195. Mago kwan jogo mosedo midhiero koni kod kocha e pacho kaendi ka skunde osekethore gin 1,967. Mano kwan
kaluwore kod migao mano mar arita kwemenya kwana mgajwang podi mendo kwa Uganda mondo mebeda kiche kidini makoth mapek medo chwe nikech kaluwore kod chal mar kor luasi nyicho yangi ni koth mapek ne dhi chako chwe ne dhi medo chwe kochakro odiochieng' manyo tarik 2 nyaka tarik 6 mar dwe ni manyiso ni pod wantiere kind kuma ne okorie chal ma kor luasi ni koth mapek nyalo medo chwe gwenge mopogore opogore. Milome osegol nyakwana mgajwang ka intiere kuondego ma pi thoro pong'oe idar mondo midhi kama oting'ore gi malo. Kik wang'ad oula mago mamuomore kendo ma wacho ni bubni mago pi mathoth ka intiere kod nyamburko ka in ng'at mawuotho. Bende wago lipot nyakwana mgajwang ka nyalo bedo gi midhiero moro amora matimore kama wantiere bende wago lipot mondo mi wabed makare. Jogo mantiere kuonde ma kata koth pod ok ochope pi oula nyalo chopo kuma untiere ikwayo mondo wabed akicha ka bende wang'iyo alwora marwa mondo mi wares mwandu kaachiel kod ngima. Kadhi nyime kwana mgajwang ni yepo mar skunde ne tam mar 2 koro pod ok bitimore. Jatend piny Kenya William Ruto lando ni ondamo makamaya ukaw kaluwore kod koth mapek kod oula mapod okwako gwenge mathoth e pacho ka. Tend skunde ma jopuonjre magi ne oseyepo bende omi chik mondo kik duok jopuonjre makamago pacho. Ponono jatend piny bende ogolo chik ne migawo mar omenda mondo ketenge omenda moromo ne kedo gi midhiero mar koth to kod oula. Kristo Wino nigi ler. E ranyisi makende mar midhiero maduong' mokwako pacho kae kaluwore gi koth mapek madhi nyime kod chwe, jatend piny William Ruto ochwalo nyime yepo mag skunde duto e tam mar 2 nyaka tarik ma ok ong'ere. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Magi timore kinde ma jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ochiko board matayo skunde mondo bed karomo kinde ka kinde kendo chwalo report e wi chal mar skunde gi ne board mag somo e county magi. Board mag somo bende omi nyaka tarik 10 dwe mar 5 higani mar chwalo report margi e wi chal mag skunde e gwenge gi ne jatend migawo mar somo. E wi jopuonjre mane oseyawo skunde gi, Machogu ogolo chik ne tend skunde go mondo kik duok pacho jopuonjre makamago makmana ka ngima gi ne kama ng'aw e skunde go. Sadly, we have not seen the last of this perilous period, as the situation is expected to escalate. Meteorological reports paint a dire picture. The rains will persist, increasing both in duration and intensity for the rest of this month and possibly after. Mae thuolo mar 2 mayepo mag skunde e tam mar 2 ochwal nyime bang' jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu chwalo nyime yepo mag jopuonjre e juma mokalo nyaka tarik 6 dwe mar 5 higani. E komachielo, jatend piny ogolo chik ne jo od bura mondo ket bath omenda mag dongruok mar NGCDF e gero skunde ma pi oula oketho e gwenge gi. Members of Parliament are requested to reorganize the CDF allocations to prioritize reconstruction of school infrastructure that has been damaged as a result of the floods ravaging the country. E okenge marakore aching kod midhiero mag koth kod oula, Ruto omiyo migawo mar omenda chik mar keto tenge omenda moromo e kedo gi midhiero ma okel kod koth kaachiel gi oula. The Treasury has been directed to provide adequate resources and work with other development partners to provide for the purchase and supply of food, medical, and other non-food items. The ministry responsible for special programs is directed to work with development partners and relevant humanitarian organizations to mobilize adequate food and non-food supplies to support all affected persons in every part of the country. Kakayo mar konyo jopiny kaluwore gi tuoche ma inyalo kelo kod muomruok mar pi mochido, migawo mar thieth omiting mar tiyo kod riwruok mar thieth e piny mangima WHO, bad migawo mar Kenya Red Cross kod riwruoge mamoko e manyo omenda moromo mar miyo jopiny yedhe kod weche mag thieth. The Ministry of Health is directed to work with development partners, including the World Health Organization, AMREF, Red Cross, UNHCR, World Food Programme, and other relevant humanitarian agencies to mobilize resources and logistical support to avail essential drugs, food, and other medical supplies to those affected. Jatend piny bende omiyo migawo mar arita chik mar daro joma odak machiegni kod aoche e bwore Nairobi
kochopo odhiambo ma kawuono. Kuom thuolo mar ariyo biro chuno jopuonjre mondo bed pacho kalore kod midhiero mar koth madhi nyime kod chwe e pacho kae, mabiro kalore kod lendo ma ogol kod jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Kadhi nyime chenro mag daro ji ma odak e bath aoche ochakore kawuono e boma ma Nairobi. Chenro no timore ka dak ma Mkuru kwa Njenga kama bendo Gai mar Azimio Raila Amolo Odinga osepinyo wacho kowacho ni chenro no rocho ratiro mag oganda. Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Odiochieng' achiel kende tok sirkal golo milome mar daro oganda modak e genga oche. Kawuono ne en ywak gi muodo lak. Niko na uchungu, si unipe hata fare niende nayo nyumbani. Sasa unaniambia utanipea nikisonga na ukosa kunipea. Eti ninajua ofisi hii serikali yake, mbona mnatufanyia hivi? Na sisi ndio tulipigia kura. Chenro no nochakore kaunti ma Nairobi kama ji modak e alwora mag aoche kaka Ngong, Mathare kod Nairobi Rivers, moko kuomgi ne ochak dar kawuono. Isabella Mogeni, jadak ma Mkuru kwa Ruben, ne uwok timo tijege kendo ochopo yudo buok makende. Nimekuja nimepata kwangu kumepomolea. Hata sitatoka nangu, hata kiatu sina. Birth certificate za watoto wangu simechanganyikiwa huku ndani, wameharibu kila kitu. Hata sijui niende wapi, hata sina mahali pa kulala leo. Si wangetuacha hata tuame. Wangetupea notice, hawangetutoa hivyo bila kutupea notice. Na nyinyi ni wanadamu. Hata nyinyi mnabumua vile tunabumua. Msiwe mnafanya hivyo Ruto. Ruto ukifanya hivyo hata wewe Mungu atakuona tu na atakulipisha. Ywak pod medore ni ne gichom kanye gi nyithindegi to ula pod dhi nyime. Saa hii ukituambia tuame saa hii tuende, hatuna mahali tunaenda, hatuna pesa. Biashara ambayo tulikuwa tunafanya saa hii tumebomolewa, siko chini. Hakuna kitu, yani mahali unaweza sema hata chakula yenye unaweza toa upe mtoto wako. E kindego, Ogai mar Azimio Raila Odinga ne otelo e nyasi mar pogo chiemo kod mwandu mopogore opogore ne jogo mane midhiero mar oula oyudo. Odinga ma osebedo ka oling' e seyo sirkal ne onyiedhore lela kendo kwedo chenro mag muko madhi nyime Mkuru kwa Ruben. Odinga wacho ni sirkal ne okoikore ne midhiero mar oula. Lakini hao watu walikuwa hawajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, mali itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambao walichukua ya kidharura. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Odinga oseyo sirkal kuom rem daro jopiny kuonde mag dak ka osingo ni kata ng'anyo biro bedo e wi chenro no. Wasibomee manyumba kule Mkuru kwa Njenga. Sasa wakijaribu kubomoa, ita sisi tutakuja sisi na nyinyi. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali. Sasa lakini kuna wale wengine kama Bwana Linturi ndio kwa serikali. Kuna wale wengine ambao wanayumba hapa na pale, mnawajua. Si mnawajua hao watu? Muko makamago bende ne oteme kar dak ma Kiamaiko e kaunti ma Nairobi. Muko ne en chik manogol ma igeto kanyo ni dhireso ngima jopiny kaluwore kod koth mapek ma medo chwe pachoka. Koth machwe osekelo lal ne oganda mathoth e Kenya, ka nyaka sani ji maromo 210 osewito ngimagi. Jopiny idaro, mine kod nyithindo ywak. Ikruok ne otim makare adieri e chenro ni mar dar. Ka koro sani odargi, gidhi kure? Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cleophas Oluoch kuom lipodno. Ka wadhi nyime en oganda modak machiegni kod yewni 178 pachoka onyisi mondo dar kaluwore ni yewni go osepong' kendo chako oko. Gino maketo ngima oganda kama ng'awe. Boke ne ute fwambo odhiambo manyoro piny owacho golo listi mag yewni go mantiere counties 33 ma pachoka ma kidek ywero oganda kaluwore ni thoth gi osepong'. Kaunti ma Nairobi yawo mopong' kendo manyalo muoch manyalo kelo midhiero ne jopiny oting'o kar kunyo kuoyo ma kwa Kirima.
Njiru Angere amedore kadak manjiru, kadak maemba kasi, kar kunyo mojuang moro bende okete nyong'ong, kadak ma Westlands yaoma kangemi, yangu reni opong, kasarani bede ntiere moko mopong, keno nyalo kelo masira na jopiny, poni gi mukore, gitingo Windsor, Michuki Dam, Michuki Farm, Ngumba, Makue, Kigwa Farm, kadak malang'ata utingo mano gayao ma Nairobi, ICD, Autoport, kar kunyo moro ma pia chiao sechako wuok e piny kendo koro loso yawe. Kaunti wa Migori, ya mathoth gintiere Nyatike South utingo Amili, Konyango, Banda, Lower Tito, Kosinde, machielo ni Rongo, mano en Kodera, kaachiel gi Kebarisia mayudore Kuria East. Kaunti ma be yango ni thoth yawo moketi nyong'ong kendo okwajo dak marodari yudore Rachuonyo North, gitingo Block 1, Kapana, Nyamburo, Oboro, Nyangaji, kod yawo ma Yongo mayudore Suba South. Kapo duantiere weche machal kamago nyakwara Mgajwang' piny owacho oketo tenge kuonde jot madundo maromo 115 ne jopiny maolo daro e miechgi e kaunti za 19. Kembe go manyaka sani gin kuonde dak ne jopiny maromo 27,586. Piny owacho bende ochwalo kony mopogore opogore na nyuola maola odaro kaka chiemo mag ochele kod oganda maromo kilo 336 ne kauntis kaka Busia, Kisumu, Machakos, Nairobi, Nakuru kod Murang'a. Kalore gi piny owacho chiemo kod mwandu moko manyalo konyo ji ma midhiero no yudo pod dwarore kauntis buora kutingo Garissa, Kiambu, Migori, Narok, Kajiado West, Pokot, Nyeri, Siaya, Nyandarua, Kirinyaga kod Tana River. Yangore ni kuonde ma koth osedoke piny chiengo magedo dhi nyime ka chakore gi kodirani gin mago mayudore nyandwat mar Kenya kaka Isiolo, Wajir, Mandera, Garissa kod mamoko kaka Taita Taveta, Kitui gi Tana River. Chenro go ditingo gedo mag skunde, apeini, laye mag pi e kin mamoko. Jopiny maromo 196,296 oseyangi yudo midhiero mar oula e piny Kenya, ka ji 210 osewito ngimagi, ji 125 yudo hinyruok kalore gi dhiero ma oula kelo. Nyaka sani piny owacho yango ni jopiny maromo 90 pod olal kendo pok oyangi ni gin kanye. Anyuola madirom 33,100 osedar kalore gi oula motingo ji 165,500. Skunde maromo 1,967 osedolal kalore gi kethruok mag mwandugi. Nyakwara Mogitok yudo report motenore kod kaka chenro mag piny owacho ntiere kaachiel kod kuonde jot ma bende oseyangi odiochieng' ma kawuono kod piny owacho moganda mopogore opogore biro bedo ka jotie. Wantiere kaendi kod wendo madwano godo mbaka e weche machal kamagi. Midhiero mosebede kotenore kod ohula mapek mosego gwenge mopogore opogore. To ka bende piny owacho oseketo chenro makare
e kuonde jot mabende koro darie kendo kete oganda madwaro kony mopogore opogore. Tino makawuono antiere kod thuolo mar rwako wendo mara mong'ere kaka Dennis Akodhe mabende en director ka Idea for Africa. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod odhiambo makawuono. Abomiyi thuolo mondo mi yangrinwa ayanga ne oganda mabende ne nigi lak sechegi. In ng'a to gweng' seche moko miwuok e pacho en mane to itiyo kanye kapok ochako go mbaka machal kama? Erokamano. An iluonga ni Dennis Kodhe. Game Siaya County. So an executive director or director general of the Institute for Development and Leadership in Africa, in short, Idea for Africa, which is dealing with empowerment, training and development of leadership, and also providing guidance on consultancy issues and also on research. Kamano kuom yudo thuolo maloso kodwa midhiero mar koth mapek kod oula kwako Kenya gi lak sechegi. Kawachako inyalo yango ni ma en kaluwore kod lokruok machal ma kor lwasi kosenena gima timore matimore higa ka higa. Erokamano, kafuka awacho dwoko penjo mipenja no. Adwa timo mos makende ni jogo mowito ngimagi, to mowito gi jogi kata mowito gigi e oula motimore no. En wach mabuogo ji, en wach malith. Nikech koth bira to oula tiko ji kamano to yo mayot kamano. To kachaka duogo gi mipenja no, gimotimore ni ok en gima wakia. En gima ne osewach ni biro timore. Kaka oganda, kaka piny wang'eyo pile ni koth maduong' chwega chakre dwe mar 3 kata nyaka dwe mar 6. To nyocho chako wachnwa ka koth pok ochako chwe. Ni koth mabiro chwe biro bedo moingo kaka chwega pile. Penjo makoro nego benwa penjre kata wan sirikal kata wan jopiny. To kane wang'eyo ni koth makama biro biro ne watimo ang'o? To kaka osebiro botimre kama wadwan watim nadi. So gimeneno matimre ni oula manego jini en oula manego jini kech wan wegi kaka oganda kaka sirikal okwakawo gik moko seriously. And kendo nenren okwalan okwasom from experiences monotimre chien kono. To bende okwachak wapuonjre kuom gigo matimre pinje moko maoko. Asedhi pinje moko kaka Japan. Ka chieng' ma typhoon biro timore kata incident kata earthquake, dhano ng'eyo nyaka nyithindo. Kendo nyisi ji gima ji biro timo kapo ni gima kamano timre. Sama gino timre, dhano ikore. Kata kako en oula kata tsunami, tikon ji oidh kama got nitie. Tineno ka jomo idho got go, oula no kabiro to chak doka. To ka gima timre Kenya waka kata timre pinje mag Afrika ka. To warito nyaka gimoro timore. En wach marach, en wach mamiyo kuyo, kech en gima timre sakasa. To warito kata sirikal rito gimoro kosetimre kode ka jiringo kone gi koni. Gikami wacho no higa mokadho ne nitiere miloyo mane wacho ni koth mapek mar El Nino ne obeni chwe pacho kaendi El Nino. Ne warite kendo piny owacho nowacho ni gintiere kod chenro mopogore mane giseketo mar mondo mi ka koth mapek nyalo chwe kende pacho kaendi kaka mwaseneno ni to ne dhi bedo ni ne gibedo kod ikruok. En ni sirikal nyalo bedo ni miyo wasingo kata keto yango ikruok magisebedo godo mana gi dok to podok gi ikore makelo midhiero machal kama. Wan jo Kenya nyaka koro wachako wacho adier. And gimomiyo sirikal nokawo seche mang'eny kapok respond mano penjo manyaka wapenj kaka oganda. Koth noko chako kawuono, koth noko chako nyoro, to koth ni nosewach. Gima koro wapenjo kaka wacho mokwongo to sirikal notimo ang'o? Sani wacho ni jiwa kuonde ma koth nyalo ywayo gi odhi e wi gode kama ginyalo bedo safe. Ne do wach ka koth pok ochako. Nikech jo meteorological department joma koro weche kaka weather biro bedo nowacho mokwongo no go bido gi El Nino. El Nino bende biro bende neno ka masira mokelo ni ji bende ne nitie. Gichako giwacho ni koth ma biro dwe ma koro wantie gi biro bedo koth ma biro higarego biro bedo koth ma teko ng'eny molo kodhe mosebetie. Piny no ling'aling'a, dhano be no ling'aling'a. To wachaka wach ma ok en tij sirikal kende. Kata wan oganda nyaka wapuonjre, nyaka wang'e from experience nyaka walan, to nyaka wane kaka gik moko mabe timre kuom pinje moko mopogore jogi timo nadi. To kang' nobed ni higa ka higa, bang' dweche ka dweche, kata wachno ni koth biro, oula biro, to biro timre, ji ong'e ni biro timre ka timre ga pile. To kaka timre ga pile no en masira nikech dhano tho, gik dhano kethore, gima dhano nyalo timo onge, koro we ji timo gigi kende. Omiyo an gima nyalo wacho ni wapuonjre uru from past experience. To kik warit mondo gimoro timre, kore ka wachak neno kaka jiringo kaka jitimo. To ko wachnwa gimoro bende wabed oganda bende jogo mawinjo ni owach kama to waikre uru nikech gima kama nyalo timre. So ok en gima kare ni warito higa ka higa pile ka pile na nyuola
oula ko biro kama to nyaka winj no yoa joma ng'eny otho ka koth ochwe mang'eny kama to nyaka winj drainage system ma Nairobi ok ti kata kuonde moko gini ok onego bed bedo kamano. It means one thing ni kaka oganda, kaka piny, kaka sirikal ok wapuonjre kuom experiences mosetimore bang' higni machien go kata kuom matimore kuom pinje moko mwaneno. Gi sani sirikal oseketo tenge wacho ni kuonde jot madundo maromo 115 ne jopiny kendo gin joma osedar e counties 19. Ka en gima koro wacho nopo sirikal kendo ka yango kane banka gino osetimore koka gikaw gideko kapok gibiro giyango. Bende paro ni gintiere kod ikruok makare kuonde jotgi ma oganda mosedar gi duto biro bedo gi thuolo mar bedo gi ngima makare kata girito mondo mi oduokgi kuonde ma ne gidare. Kaka gimoko timre nyisore ni sirikal ne onge mpango yote. Ne giwinjo to gima notimre ne onge. To mar ariyo, gik makoro sirikal timo sani gi ne do tim chien kocha. Tij sirikal en rito ngima mar oganda. Tij sirikal ok en ting'o oganda ka oganda osehinyre to wacho ni gima. Tij sirikal en make sure ni kech biro kaji, watim ang'o mondo jowa obed gi chiemo. Oula biro biro mang'eny, watim ang'o mondo waket jowa kama safe. Aneno ka koro sani gimuko ute mag ji. Gimuko ji ka koro pi osehinyo ji. Ned gigi ne do muk chon. Onge be ng'ama ne do tamre kata kimuko gigi kinyisogi ni wa protect you from disaster mabiro. To kalure kaka koro itime sani ka pi osedhi. Penjo manyaka koro wapenj kaka oganda kaka jo Kenya. To ang'o miyo koro itime sani? Koro ang'o miyo sirikal owuok matek mondo to giwuogo chon kane idwaro sama ne koth pok ochako chwe, kane pod oula pok ohinyo ji, kane pod jo meteorological department London koth makama biro mondo ji oikore. To kwang'iyo wachni kaka isewachono, jogi gin jok makoro osechopo kuonde ma iwacho ni kuonde ma gijotie. Kaonyo gi kinde mokadho jok mosedak iluongo ni internet displaced persons. En ang'o miparo ni sirikal onego tim sani mar mondo mi jogi oyud kony? Wan gi kony mar chiemo, wan gi kony mag thieth, wan gi kony mag iwacho ni lewni mirwako. En ang'o ma sirikal koro nyalo timo gi sani manyalo konyo kwethni makare? Ka duogi chien matin. Kiwacho ni ji owuog kuonde ma gidakie, gidwar kuonde ma gidakie ma nyaka ji bedo safe. Gidhi kure? To sirikal ni uwezo kata Nairobi kakora chiwo example. Wan gi stadiums maninda magi magitimo bende onge. Maka sirikal ne nyalo kata keto temporary tents. Ma wacho ni koth biro oula biro mang'eny dagur kata kuom wigi adek moko ubro dok ka piny pok odok. Mar ariyo jomodak kama kuri muko ude onge ng'ama odak kacha no hero. Jogi gin joma odak in informal settlement areas, most of them. And king'iyo urbanization, justice of crisis mwango, ji dwaro kuonde ma gidakie. And ji biro dak kamoro amora ma gido space nikech ji ok nyal afford kaka gidwan gidagi. Omiyo chiew gokinyi to uchako ketho gik ji moko prepare gi jogi biro dhi kure. Jogi ni grahia, jogi ni families, jogi onge kama ginyalo dhiye. To kande ben sirikal nigi mpango maber. To sirikal ne do bet piny maber to nyiso jogi chon kapodi to iko kuonde ma gidhiye kaka IDPs. IDPs are temporary settlement areas. Maka koro piny oduogo maber kata ka koth odok chien to jogi nyalo dok kuonde ma giaye. Mar ariyo sirikal ok onego riti ni koro jogi biro muki gigi mana ka koth biro chwe. Gero ot ng'ato dak kamoro kata bed Mukuru kwa Jenga kata bed Mathare slums. Higni gite mang'ani daga kablos odin kata higni abich sirikal nga kure. To kata county government, sirikal sani wan go sirikal ariyo, wan gi county government to wan gi national government. Sama ng'ato gero buka kamoro keti makoro loko kare mar dak, onego bedi ni kwere sirikal intervene san okanyison ka en waterway. Ka en kama kapo no ula moro biro mang'eny to nyalo ywayo ji. Tigeng'o jogi chon kapoko oseltuka. To in girito jogi moloso families ka. Bujoga loko mai dala ma gidakie. Jogi onge kama ginyalo dhiye. Jogi onge tich moro mochomo yo ma ginyalo tiyo. To koro kedi chaki biro gi bulldozer to ng'ato duogo fum kibarua maneno dhiye to yudo en wach marach, en wach mamiyo dhano bedo ga sira e chunygi. Nikech onego bed ni wan sirikal matije ng'iyo gima chando jopiny. Ok gima sirikal dwaro. To gima nende kaka watimre pinywa ka kata bed ma county government kaka said kaka wacho kata bed mana national government ng'iyo mana government, county government ng'iyo mana government, but oging'i to dhano mo represent kich sirikal ok nyal betie ka onge oganda. So oganda is the first responsibility. Chalo mana family. Kibet gi family to onge nyithindo onge baba na mama, there is no family. So nyaka bed ni family ni nitie joma gi protect interest magi, which in this case gin oganda. Kakoro oganda weya geda kama gidwaro. To sama koro koth biro muomre kako muomre nikech climate change to nigi effects mage mok wanyal control. Koth nyalo mukre kawuono machwe kata ot mwabiti kani ok onyal bet. Onego bed ni wan jomodak ga wan prepared.
wang'eyo kodhi ni kapok ochako chwe to mae gimagi manja kakit tim mondo wa protect joma product ka otiko mana mapiyo piyo penjo mogik kuonde ma koth osebedo ka chwe kendo hula yuero gin mwang'eyo higa ka higa kendo wacho ni jok machiwo rieko ne sirikal chenro magi mopogore opogore wang'eyo Budalangi wang'eyo Nyando wang'eyo gwenge moko mopogore opogore mantiere Lamu to Tana River ipani en kinde mondo sirikal obed gi chenro mogik madaro jogi keto gi kuonde mopogore opogore mondo kuonde go dong thuolo maka midhiro maka magi biro to ok obed gi lal mar ngima kod mwandu ok mano kende nitie bill ma I was part of mane World Bank no sponsor mamiyo sirikal bedo gi disaster risk management policy kata act ne watimo research ne wawuoyo gi stakeholders bwaloso bill ni pod oket nindo mane parliament sirikal onge plan onge act in place mamiyo gi authority mar act kakori emergency kata disaster wuok kama en high time mondo members of parliament mwango kata senators obed piny ongi that document ma is in parliament mondo obed ratified obed a document manyalo konyo sirikal in terms of providing policy kata miyo chike minyalo timgo disaster ka disaster wuok to kawarito ni babro act to aonge ni plan gimoro kamoro nyaka bed gi strategy mare gimoro kamoro nyaka bed gi policy mare ma guide kaka idwano chikode and sani kacha kamedo kapok watieko Institute for Development and Leadership in Africa mampato wuoyo gi various stakeholders mondo wachak discuss issues that are touching on urbanization justice issue mwang'io the effect of climate change on human security gigo mamiyo life bedo uncomfortable ni ordinary mwananchi whether in rural settlement or urban settlement or informal settlement to magi gigo te nyalo mana timre ka sirikal nigi policy framework moro manyalo guide kendo nyalo provide direction to other stakeholders to in the absence ni mai koro onge kaka koro ongeni to warito mana react kaya momoro biro marach kakiwacho ni amo Mombasa or ka koth moro biro koro yuaji kako yuaji ni erokamano nyakoro magaji wang'o loso kanye kendo twak kalwere kod midhiero mosetimore gwenge mopogore opogore to kaka sirikal nyalo bedo kod ikruok winjo kanyo ni nitiere mondo mi gibed gi chenro momondo kapok midhiero makama ojo ka odhi nyime kora magaji nyithindo ema hinyore ahinya masira mar ohula Mai Mahiu manyaka sani wacho ni osenego ji 52 kaluwore kod ote mowuok e kar jot mar jatend piny kuom ringre 52 moseyudi nyithindo gin 28 ka bende chenro mar reso oganda odonjo odiochieng' mar 5 ka geno mar yudo jomoko kendo kowuok kuno gi sani dhi kaduono kutere kod mano mabiro kinde ma migawo mar pi ochako chenro mar nono yaw duto madito kalipoti yangu ni thothgi opong' kaka noloso skul sekondar ma Ngwena toka limo jomano tonye masira mar Mai Mahiu Njeru osingo ni sirikal biro chiwo kony ne jogo duto ma ohula osedaro. We recovered 52 bodies. These are 11 males, 11 females, and 28 children, and one part of a body. Out of the various discussions here, the number of reported missing cases are 36. So we are still struggling to see whether we will get others where we have those deposits of mass and other facilities. We are now doing tracing of persons and restoration of family links, and the number of missing people has been coming down because of that effort. We have been actually supporting so much on that. We want wananchi communities to adhere to that, because nature can be, can be aggressive. So let's not compete with it. Where we are told to move, let's move, because nature will always take its rightful place. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza.
ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, uno ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'eto yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Kamano nyakwara Mogi komedo ketera Mogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo od bura mondo ket agucho omenda mar NGCDF e pend chike mapacho ka. Jatend piny wacho ni mano biro konyo chwalo dongruok ne jopiny e Kenya mangima. Ni olose nyasi madhialo higni 20 nyaka ne chak agucho omenda mar NGCDF. Kamano medo siro ni agucho omenda no onego chwal lokruok e yor dongruok e piny Kenya mangima. Jatend bende osiemo od bura kuom tiyo marach gi omenda mag NGCDF, komedo ni mano nyalo miyo jopiny rem yudo kara bedo gi geno kuomgi. 20 years be present here. I was also requested to a member of parliament. I don't need to worry. And I promise you, members, you don't need anything else. If you use CDF properly, you will be re-elected. Just that. Because CDF puts at your disposal close to 600 million in your term of 5 years. Friends, with 600 million, if you cannot win an election, then you have, wewe ni bure kabisa. Kabisa. Surely. Ati mtu tu ametoka huko amefanya ukarabati mpaka amekufukuza. Na umekuwa na 600 million, unaenda hapa unatangaza shule, unaenda hapa unatangaza, alafu unashindwa. And I want to say this without fear of any contradiction. Any member of parliament who presides over the misappropriation of CDF or the theft of CDF should never be elected. They should never be elected because it is the ultimate betrayal
of the people who elected you. Kadhi nyime jamadar Charles Kariri chamuma kaka jatend jolweny manyien ma pacho ka e nyasi mane obagi kar jot ma jatend piny boma Nairobi. Kolose nyasi no jatend piny owacho William Ruto wacho ni jolweny ma pacho ka nigi historia matiyo ne piny Kenya e yo makare kod nyadhi. Ukawa jamadar Kariri kaka jatend jolweny mondo telne jolweny maber kojiwo mondo gimed chiwore ne tiyo ne piny Kenya e yo makare kod teko gi bidhruok kendo neno ni arita kwe ne kare pacho ka kinde duto. I, Charles Mreu Kahariri, Chief of the Kenya Defence Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, that I will obey, preserve, protect and defend this Constitution of Kenya and all laws of the Republic. I, Fatma Gaiti Ahmed, Commander of the Kenya Air Force, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. That I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve the people. We're going to have a conversation on how KDF is going to lead the other security agencies in managing the serious environmental and climate change situation that we face as a country at this moment. Congratulations, my very best wishes. You have our support and you have our prayers. Riwruok mar joma mine maendeleo ya wanawake opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom medo lemo Fatma Gaiti kaka kamanda mar jolweny mokwongo mamiyo. Giwacho ni okang'no nyiso ni piny Kenya osegoyo okang' neno ni mine oyudo lemo mamalo e telo mapacho ka. Jakom mar riwruogno Rahab Muiu kata kamano kwayo joma mine moyudo lemo mondo mi oti kodgi e bero ngima jopiny. We thank the President most sincerely for finding his feet to give us Mama Fatma Gaiti Ahmed as the first woman commander in the Kenya Air Force. Thank you, sir, and to our sister General, Major General, congratulations, and may you walk that journey with grace. And we thank the current president because he's given us, I think, 6 cabinet and advisors. They're about 10, and we have like 15 PSS. So the number has been increasing progressively, and therefore, when then we get to that level of a commander in one of our forces, we have the Army, we have the Navy, and we have the Air Force. Surely it is such a milestone for the women of Kenya. It is a big thing, and we are grateful to Mama Gaiti, Major General, and it is nice to just see a woman just salute there at that level. Sergeant Clifford Sumondi mane achiel kuom apisas mag lweny mana wito ngimagi e masira mar kalapapla ne okete kare mogik mar yweyo. Omondi ne okete kare mogik e dalagi Alego Kaugagi e kaunti ma Siaya e nyasi ma bende jagoro ma ongirore migawo mar arita Raymond Omolo bende ne oyuoro. Omondi en jarit ma Jemedar Francis Ogolla ma bende ne owito ngimane e masira ma kamano. Wede kod osiepe ne otimo nendo Omondi kaka jago mane jaratiro kendo ne ohero kwe. Sasa nataka kuchukua nguo wa missionary wa Consolata ambao wana. Today, as we say goodbye to my beloved husband, I am trying so hard not to dwell on the pain of his loss, but rather celebrate the beautiful life he lived and the profound impact he had on all of us, knowing that you are loved beyond measure and that your legacy will live on forever. We are united in grief and gratitude
for the dedication, bravery, selflessness for those who lost their lives, including Sergeant Cliff Omondi, as has been eulogized by the family and friends. We mourn his loss, his bravery through this tragic incident. En lal maduong ne Uganda. We've been able to bury the best of our sons. Actually, in the military ranks, the top that you can ever find. And kawuono kendo wachakwa iko sergeant. Omiyo ne anyuola mar sergeant atimo mos kabisa. Kawere gi mago winjruok pod otamore yo mar tieko ng'anyo mar lakteche pacho ka. Ng'anyono makoro nitie odiechieng' mar 51 ne igeno ni nyalo rumo tok piny owacho kod riwruok mar lakteche the Kenya Medical Pharmacist and Dentist Union KMPDU bedo kod romo odhiambo ma kawuono. Kata kamano, kweth ariyogo pod yware ewi ogirimiti manonego gindikre ka lakteche to kod josirkal ka otele kod jatend piny owacho Felix Kosgei oramo nitie paro molokore odhiambo ma kawuono. Kawere gi weche mang'any mag lakteche wadhi e kaunti ma Migori. MCA Makaler Thomas Akungo mane oyier kaka spika ma kojolo mar od bura ma Migori olando ni ogwe tao kendo lemono oweyo ne jalup spika Matthews Chacha. Jojuma ni kod ler. Ndalo ariyo tok ka oyiere kaka spika ma kojolo mar od bura ma Migori, MCA Makaler Thomas Akungo olando ni ogwe tao ka wach ni mae obiro bang' lalruok kendo tieko moko midhiero mane gintiere godo e od burano. Batie ni ndalo moko matin ka to bende en tich mar stress ya kutosha. Tijno tek. Simu ogona nyaka saa biro mar otieno, tichako gondi saa 11 okinyi. Ok ochuna mondo awe, namake mana interest, namako nego ng'ato kojolo. Mondo obi okawe kwa siloso issues wa. To mago wasetieko te ma wadhi maber. Giwecho kaka assembly. Akungo manoyier kaka spika mar kojolo tarik 30 dwe mar Ang'wen mar higani, kama bende ne osingo mar kelo lokruok e od burano. Wach ni weche matin mande ne omako jalup spika Matthews Chacha ma bende mane okwongo keti e komno yor kojolo bang' leko wathul oko koro gitieko. To ng'ama ne deputy speaker mano bende ne act en David Chacha Matthew. Koro kane en weche moko matin manomake mane tame bedo ofisni to members noneno mondo akaw tiji mdati. Weche manomako Matthews gi wasetieko gi te waselosogi ka wan kanyakla achiel gi governor gi the membership mar assembly members gi the leadership mar assembly. Koro sani tijicha aduoko ne wuongi. Na tumeamua kutembea kama county pamoja na maelewano na tufanye kazi yetu yenye tulichaguliwa na wananchi wapiga kura wetu, tuendelee kama kawaida vile tulikuwa tunaendelea kila siku. E kinde twak mar tarik 30 dwe mar Ang'wen mar higani, e kinde mane giyiero Akungo kaka spika mar kojolo, MCS ne oyang'ne gi golo jalup spika David Chacha kaka spika mar kojolo kendo keto Akungo kare nikech doho ne ogolo chik matame nikech kes mane nitiere go doho, kes magiwacho ni wachne koro selosi. Obedo kawuono ma embo yieni gik moko nego time yo madware procedure, koro miyo wadok mondo waikre mondo watim gik moko te yo ma procedural ma koro onge kes moko mabo chako biro luwo nikech kes go be chamo mana pesa mag assembly monego be ni wang'iyogo welfare ma members. Tulipoongea tumeelewana. Mafikiano yenye tumefikia ni kwamba turudishe uongozi wetu pale ulikuwa. Maling'ling kata kamano yango ni onge chik mani owuok e doho matamo Chacha bedo spika ma kojolo. Kaluwore kod chike ma od bura ma ong'ere kaka standing orders, jalup spika emonego bedie komno mar spika yor kojolo. Pone spika onge nyaka chieng'no ma yiero spika. Niaba ya jamii yangu ya Wakuria ambapo mheshimiwa Chacha anatoka, nataka niwashukuru sana kwa kuwa na subira. Kulikuwa na tetesi kwamba mheshimiwa Chacha amenyang'anywa kiti na hivyo Wakuria wakawa wamepandwa na mori. Subira huvuta heri na hatimaye malilio yetu na matako yetu yamerudia. Magi timore kindeno madoho mak jotich ma Kisumu ne ogolo chik matamo bono ma Migori e yiero spika manyien nyaka kes mane ochwal kod Owino Likowa ma pod orano ne ogolo lemono mar spika e yo mokoluwore kod chik nyaka winji. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Kawuok Migori, Gavana ma Kericho Eric Mutai gi nyawadgi ma Kisumu Anyang' Nyong'o keto kokgi ogirimiti ma kwe gi dwaro mar nyayo kwe boma ma Sondu. Sondu manie tong' kauntis ariyogo osebedo gi lweny mag dhoudi ma bende osekelo tho mag oganda kod kethruok mag mwandu. Ogirimiti mar kwe mane Gavana Sari okete kokgi otisi ni Kindu Bay Declaration 2024 kendo ne oloso gi duol achiel ga duol mochung' e riwo oganda jo Kenya NCC. Jakom margi Samuel Kobe, Commissioner Moke duolo ne ochuo wang'gi e chenrono mar keto kogno ogirimitino ma otim e boma ma Kindu Bay. Governors go ne oyiere mar weyo ne duol mar NCC ting' marango weche tong' ma counties go, weyo los ewi weche mag mamulo tong' ma counties go, kod bende gero embuko mar kwe boma ma Sondu e kind mamoko kaka yor medo nyayo kwe boma no. As a team, and among the things which are key that we have signed, number one is that we will allow and commit that from today, Reverend Kopier and his team will lead in the recognition of the boundaries. Secondly, the team we have signed that after with all this happening, we are going to have a peace monument which will be in Sondu, and this peace monument, we will equip it, Reverend Kobe and his team will equip together with the ministries with ICT facilities and other amenities so that the youth from both sides of Kisumu and Kericho would be able to use the site together jointly as one way of actually fostering unity and togetherness between the two communities. But this commitment now is saying we want to go beyond that and put together a program and the projects of activities that are going to be of benefit to our people, especially the young people, those young people who have been incited to violence are now going to be the same young people that we want to give opportunities for them in their livelihoods to be able to do, to take up activities that will be economically beneficial to them. Jatend duond bura mar ODM okwedo weche moko nitie kaka mana kuonde moko mosetore e duond burano. Kalure gi dwaro mar ogai mar Raila Amolo Odinga dhi manyo kom mar riwruok pinje Afrika. Jatend duond burano bende okwedo weche moko ni nitie lwenja piny mar kawo kar Odinga e kind jolupne ariyo magin Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya. Poni Odinga obi oyudo lemo ma odwarono. Josiasa mag ODM go kaotelne kod jalup jatend ODM Ali Hassan Joho, jakom ODM John Mbadi, Gavana ma Homabay Gladys Wanga kuoni pod ODM ongirore kendo onge lweny moro amora mar telo mantiere. Magiwacho ni Odinga ema pod jatendgi. Ne giloso romo mar siasa mane gibedo godo boma ma Homabay kod boma ma Oyugis. Nimekuja hapa na ujumbe mchache. Ujumbe wa kwanza ni kusema chama ya ODM, chama iko imara. Tumeelewana hapo? Chama iko nini? Imara. Chama iko na nini? Na umoja. Tumeelewana? Chama niko na nini? Na mpango. Mimi nimekuja Homabay kuanzia leo, nataka niwaambie, na kama mtu ako na kitabu andike hii. Serikali ya 2027 itakuwa serikali ya nini? ODM. Na mimi nawaambia wana ODM hapa, adui sio ile ambao kwamba wataongea kule nje. Adui ile ataangusha hii nyumba ni ile adui mutaacha kuingia ndani ya nyumba yenu. This is the house of ODM. Jatendwa mwawinjo iluongo ni Raila Amolo. To en gi jolupne ma jolwete. Wan ka gi Hassan Joho mago namba 2. To bathe kacha wan gi Wycliffe Oparanya mago nyithi Raila Amolo Odinga yote. Kineno ka Joho biro Homabay ohere gi Raila Amolo Odinga. Babiro mondo warwak jo Homabay menyopo kobede ODM mondo bedi ODM. To chama mar ODM bende gi chama nadi. Kawadhi nyime jofwambo e pacho kae ndino wuok oko mar ringo odiochieng' jiwo ratiro mag tije fwambo mong'ere kaka World Press Freedom Day, ma ne ni kod thor wach mar fwambo e kinde chandruok ne alwora. E kaunti ma Meru, riwruok mar jofwambo mong'ere kaka Meru Press Club ne okelo kanyakla jokanyo e sekta mar rito alwora e twak e wi tij fwambo e rito alwora kaka jofwambo koro idwaro
mondo miyo kene jopiny yore mag rito alwora. Ka jofwambo kaunti ma Bungoma kotelni kod jakom margi Eric Lubadsi ojiwo jopiny e weche rito alwora mar chopo thor wach margi e odiechieng' ratiro e tije fwambo. Wanahabari pia huwa wanafanya kazi yao katika sehemu zote ambazo huko any story wanaweza weka, hivyo mupatie wanahabari kazi rahisi na safe spaces ya kufanya kazi bila kuwa dhulumu ama kuwa na any safety issues, maana ni kioo cha jamii na ni the voice of the voiceless. Nataka kusema hii siku ni ya muhimu sana kitu mimi nataka kuuliza wale ambao wanasiasa na askari ambao wako na tabia ya kuharas waandishi wa habari wakati wanafanya kazi yao, wawape heshima, wachue hiyo ni dharura yao na waheshimu bila kutatiza. Na kulingana na kauli mbiu ya siku hii ya leo ni kuhusiana na swala nzima la mazingira, na tunapoangazia swala la mazingira, sisi kama wanahabari tuna lile jukumu tu la kuweza kuhakikisha umma unaweza kufahamu na kuweza tathmini kwa karibu tu kuhusiana na masuala ya mazingira pale mashinani. Tunaangalia jinsi sisi kama wanahabari tunaweza kusaidia ama kufanya kazi na kuandika na kuangazia habari ambazo zitasaidia mazingira yetu kuimarika na pia kuleta policy ambazo zitaweza kuimarisha mazingira yetu na kulinda yale ambayo kile ambacho tuko nacho kama nchi. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyoke kafaya gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Erokamano kumedo keti Ramogi TV kambi mashabiki.com chiwo tangi prangwen koda beach maglita elofa par moro ka moro ne skunde kod kanisni upogore pacho kaka kayo achiel mar chopo kare ting' magin go
ka kambi ne Uganda. Shabiki.com kotele ko director mare Freda Funi no record kambi maloso tangi mar Power e chopo kare chendo makama. E kinde ma pod koth chwe kendo medo kelo lal ne Uganda, Shabiki.com komakore kod kambi mar Power Tank no kao okang' mar konyo jopiny yor kano pi kaka achiel kuom yor bedo gi ikruok ne kinde mag oro. Tengni maromo 80 ne uchiw ayanga kod director mar Shabiki Freda Funi, jatatije mar Power Tank Raju Patel kod jakom mar BCLB Jen Kamawe kar dak ma Mlolongo mabiro konyo sikunde mayudore kaunti 17 e pacho kae. Kalore gi director mar Shabiki Freda Funi, en gima kare mondo ji duto yud pi maler kendo kang' makama no yango ni biro keto ngima makare ne ji mani alwora no to moloyo ne nyaka nyithi sikul. Clean and safe drinking water is a fundamental right that every child should have access to, and we believe that it is crucial for us to support communities that we do business in. We are not only ensuring that students have access to clean drinking water, but also encouraging a healthier and more productive learning environment. We understand the importance of giving back to community, and this initiative aligns with our values of making a positive impact beyond just our business. Jatatije mar Power Tank Raju Patel kod jakom mar BCLB Jen Kamau bende korgi owacho ni gin gi yie ni okang' makamae ema piny Kenya dwaro e kinde gi makoth medo kelo ula mager manyaka sani osekawo ngima ji kod chiaye modhuro. Bende gipuoyo Shabiki.com magiwacho ni osegolo ranyisi makare mar konyo Uganda ka gisingo chung' kodgi. Power Tank is very proud to be partnering with you for this noble cause. At a time when our country is facing unprecedented heavy rains that we have seen cause a lot of destruction, we send a message of hope to all those who have been affected, and our hearts go out to them. It is good for us to look at the positive side of these rains, and the partnership, and this partnership epitomizes it. Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative, which involves the donation of 10,000 liters water tanks to over 17 counties. The tanks that will be distributed today will support quite a number of communities who are suffering today, and we're encouraging what is happening today will encourage even what the government has been promoting. This is water harvesting, especially now when we have these rains. And we'll call upon all other operators who have initiative like this, and the chair will be telling you that we are ready every time when we are called to witness and to participate in any positive contribution towards the society. Okang'ni jopiny nopuoyo ka giwacho ni gisebedo ka gichandore ne yudo pi maler kinde ma koth onge kendo kano pi e tangi biro konyogi. Shabiki.com pod nigi geno mar timo chenro mag konyo Uganda kata CSR mabiro chopo ne counties duto mapacho ka. Diana Ulonde, Ramogi TV. Koro giro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar Oimore. Nicola wacho nena achiel kachiel ka nitiere gwenge mag Kikuyu. Kamano kuom keti Ramogi TV. Iwacho ni weche manyien biro ne yo makare. Mana mesa makawo weche manyien do thuolo ma ikoni odhiambo ma kawuono omed bedo motang' nyakoro mag jwang' e kinde ma koth mapek medo chwe kendo bedo akicha mondo mi ores mwandu ka achiel kod ngima. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko maro en Elizabeth Otieno. Ubedi gi otieno mokwe.